no mina kinyi Jasinia ni pongo dere abudo nduma Uyega yong mosane kiweru weyo wila dokto mino tiamo Nyakwaro bonyo idendo ino wila kwenyu wone bilo Jauyama Okego lwajo siepa weyo igi gitailela Oyega loso pinyi winja Samachano kwa luongo gagi Dokto wila wudu dijo gimitimo nana para minga neno muke paro Nidinge ainyake ni romo kwa waluongi migoso wila namta Oyudo kego dianga tuonyo moko kona kidwaro thieth tichopo dunga Kisumo Ne owila ene mokonyo ya wakang'ato kingi ginawi Ajuza kingi banyu nyadhi tura anie matugo beno mina uma Usiep na temni ane kipimo tiji yuora ndine githietha dimba Wodi ogojo mikonyo waro wadendo ino wila bilonge duka Ogagi lana jobili moko wuonda gitware puga giwayo sutro Pindo wila ema kinang'o diche to kwe obetie pacho Jodinya ugenya tieno rwaka kadonje dala Paro wila unigi kwe Marauru mos kenda pako Atieno evali nirito gagi Kamina rosi weyo ika kosie Timi timo dongo ingo chwa Kano ng'eo Matingo ya wakadoka wendo Oyaoro gutu papa nyakwaro kelo